lweny magore manie Gachagua to gi sirkan mane giloso higa mar 2022 ni. Gima oganda Luo nyalo timo ni sama jigore kamae to uyudo ni to ng'injo mage munya yudo. Nikech sirkan ni to njotene gi Raila Amolo Odinga golure gi ODM. Otherwise koro sani wawacho weche mamoko. To koro kadi bed ni wadwaro gimoro. An ka pacha to sani wanya ni kom fuok mantiere en kom mar Kindiki. Komo no mi oganda Luo. Nikech oganda Luo emano osiro kokalo kuom jatelo Raila Amolo Odinga ma josiro Ruto. Komno ka oganda Luo nyalo mi oganda Luo onge rachne nikech telo en mar jo Kenya. Okondik mar ka pod atemo kwero okondik ni telo ne en mar kabila moro. Kabila moro amora oyiene kawo telo mar Kenya. Koro ka thuolo no yudo to ODM nyalo negotiate. ODM negotiate mondo omigi kom ni makata ko omigi kom ni to fuok moro madhi yudo e sirkal. Mano miyo oganda Luo. Nikech oganda Luo osebedo ka chandore oko, kabila moko osebedo ka tiyo go oganda Luo yudo telo to ka giseyudo telo to gichako go koko. Higa mar 2002 oganda Luo mane oketo Kibaki e telo kendo wan gi paro kamano. Ka ne gidonje telo kamae to giwito oganda Luo oko, giwito Raila oko, gi joge duto giwito oko. Koro mago gin siasa mar betrayal e gik mwang'iyo go oganda Luo. Koro ka ne wanyalo yudo thuolo mar donjo sirkal, sirkal en mar jo Kenya, wabe wachulo osuru, wabe wagoyo ombulu, to ka nok wayudo to wayudo thuolo ma yude wakawe telo kumi ng'ado telo ikawo. Anyalo wacho kamano. Victor, lwenje ng'ata winjo penjo oka mako nyinge maber. Lwenje Rigathi gi Gachagua gi Ruto. Wadonje koso watimo nang'o? Aparo ni lweny ni ing'eni kako dhini emomiyo wayudo kata gik moko ma koro wanyalo kwano ni wayudo. Machiel en dero mar piny ni. Pok nwayudo nyaka ne nyuolwa. Pok ne onge ng'ama nosebede dero. To nikech lwenj jogi omiyo wayude. Ok en lwenj Gen Zs? Anto kayie ni Gen Z emomiyo wadonjo. Ing'eni kata sama Gen Z dhicha, nitie national dialogue mane dhi mbele Bomas kacha. Kendo report ne nie bunge. Magi notimore ka Gen Z pok nobiro. To gimoro achiel kata gik mane NADCO report wacho en mar inclusivity. Koro wach mar ni Gen Z okele, maybe ochoro omiye fuelo dhi piyo matin, lakini ne en gima ne tedore. Koro apani lweny ni nitie kaka konyowa kaka oganda. Omiyo wayudo kombe madongo kabisa mag teko to kod mo mabuo ma hotel negi Opiyo Wandayi, dero motel negi gi CPA John Mbadi Nyangreswa. Kendo iwacho bende na Attorney General mabe pok noyudo nyaka nende wayudo kaluwore nikech lweny. Koro lweny ka nie kind jogi to wa benefit dak nche wayude chon. Koso chon jane waonge. Dong ne wantie. To ka gine lweny ni chakore matin to wayudo. Koro amba aneno ni lweny ni ok ni kik wadonje to wadonje ka gokwa. Wachoro mana mach, wachoro mana mach gi chien. Kok newa. To lweny ni dhi kodwa maber. Okay. Mar ariyo, ODM nie sirkal koso onge. An aparo no dier wuoth akara e gini. Tiende ni koni to moro ni koni. Koro akia ka yo medo yawre, takia ka kodhi wuotho. Wan ODM ODM IG gi ODM. Nitie ODM in government, ODM in opposition. Nikech ng'eni gima bende girita ahinya. Ok ginya wacho ni gin e government. Nikech ka giwacho kawuono ma chairperson mar ODM Kenya mangima, nyamera Gladys Wanga wacho kawuono ni gin e government. To kiny Kalonzo gine dwaro kom ma Junet mako, kom ma Honorable Milio mako. Nikech koro gine minority, ok inyal bede majority kendo in minority. Koro weawe gi wuoth kamano. Weawe gi wuoth tiend gi konchielo bed koni, tiend gi konchielo bed koni. Oganda wa ema benefit. Ng'ato penjo kae